ni Hustler Fund ni ka jopiny omedo tiyo kode to nyalo konyo e yo machalo nade. Wendo mokwongo mantiere godo antiere kai kod CPA Evans Odera, Eric Odera, goyo mo CPA Eric Odera, mano jalony eche mag usuru kaachiel kod Jacqueline Omolo ma en japuonj e mbalariany mar JKUAT. Achak kodi CPA Eric Odera, oyawre ichio nade okinyi ma kawuono? Oyawre ahinya Joyce, kendo oyawre ahinya ne oganda waduto kamoro amora ma gintie, ageno ne gintiere maber. Machiegni network. Erokamano. Ang'eni inyalo dhie matut ahinya kata kamano make mana gi kanyo. Jacqueline Omolo, oyawre ichio nade kendo machiegni network? Oyawre ahinya Joyce, achiew maber. Mosu te jokanyanam kendo warwakou e mbakani. Erokamano ahinya kendo machiegni. Nyakora Mugia Jong, in bende kamoro amora ma itudri kodwa inyalo chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e namba mar ote machuok 33600. Mbui moro mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor_. Kochako twak marwa yanga okinyi ma kawuono odiochieng' mana kaka senyisi ni tarik 9 dwe mar 12 higani, jatend piny William Ruto ne oloso kowacho ni onge jakenya moro amora mibiro geng'ne kao hola mano mar Hustler Fund tok luore kod chike duto mago madwarore mag timo kata mag kao hola makamago. Ka bende jatend piny wacho ni omenda no osekonyo oganda jo Kenya mathoth ahinya. Kalo ni mago jo Kenya mosebedo kakao hola mar Hustler Fund kaito giduoke. Odiochieng' manyoro reporter marwa mano Hilda Buya nolosonwa report moro kotudore kod higni 2 mar Hustler Fund. We wawinjane amonde. Kolose nyasi madhialo higni 2 nyaka ne omenda mar hola mar Hustler Fund sidhi ayanga e pacho ka jatend piny Kenya William Ruto lero ni omenda ni osekonyo yore mopogore opogore kowacho ni kao omenda kuwuok e Hustler Fund timore kind jo Kenya giwegi maonge luwo chike matek e kinde mag timo hola. Hapa hakuna Mkenya atakuwa blacklisted. Sisi tulisema kublacklist Mkenya ni blacklisting a Kenyan actually condemns them to a situation where they cannot help themselves. Hustler Fund is structured so that it repairs, it assists in repairing the credit worthiness of every citizen. Jatend piny osingo ne jogo matimo hola kendo duogogi e wang' sani sirikal biro yangogi kendo miyogi lipode maber ne aguche mopogore opogore mag timo hola e pacho ka. Jatend piny nomedo wacho ni oganda jo Kenya maromo 1.5 omenda gi mag hola biro idho kochakore odiochieng' ma kawuono. In this second anniversary, we are introducing another product. And that product is the bridging loan that will now enable every borrower in the Hustler Fund ecosystem, the good borrowers, will be able to triple their credit limits. Those who are at 50,000 can now move to 150,000. Those who are at 5,000, they will move to 15,000. There will be others who will be able to double their credit limits because of their behavior. There will be others who will add by 1.5%. There will be others who will not add any because they have not performed well. Nyasi ni madhialo higni 2 mar aguch Hustler Fund no yuore kod jotelo mopogore opogore koting'o jatend migao mar Saga kod ohendni matindo Wycliffe Oparanya e twak mare nokwayo oganda jo Kenya mondo mi otim hola kendo ne ni oduokogi e wang' saa mowinjore mondo mi jo Kenya mamoko thuolo mar kao hola. Umeona hii ni kitu mzuri. Sio? Hii ni kitu mzuri, inasaidia watu wetu. Kwa hivyo kama wewe umekopa, hata umeona ule alikuwa hapa alikuwa anaomba. Ameomba kwa Mwenyezi Mungu mlipe. Mkilipa na wale wengine watafaidika. Moko kuom jo Kenya mane oyuore nyasi ni bende nochiwo neno margi e yono ma hola mar Hustler Fund osekonyogi e timo ohelni magi. Nilipochukua hiyo pesa niliweza kutumia kwa biashara yangu, ninaweka, naongeza stock, narudi tena ninalipa, nachukua tena hivyo kwa muda mfupi kama miezi 6. Niko na biashara yangu ya kuuza madawa ya kilimo. Nikasema hiyo limit ya 1,500 inaweza nunua hata pisi 2 ama pisi 3. Nyasi makama timore kinde ma oganda jo Kenya madirom 7 milion rwake CRB
gino mageng'ogi yudo hola moramora e pachoka, ka jatend piny Kenya William Ruto ochiwo singo maneno ni nyingegi ogol e CRB kendo keto kinge mabiro konyogi e chudo. Tulikuwa na Wakenya milioni 7 ambao walikuwa wameingizwa ndani ya CRB, na walikuwa wamesemekana hawa watu hawawezi kukopeshwa pesa mahali popote, na hawa Wakenya milioni 7 tutawaondoa kutoka CRB na tutaweka mpango ambayo wataweza kuredeem their credit rating arrangement. Hildo Buya, Ramogi TV. Twak mane jatend piny William Ruto bedo godo mano tarik 9 dwe mar 12 higa ni, e kinde mane yango higni 2 mano mar aguch omenda mar Hustler Fund. Achak kodi Jacqueline, higni 2 nyaka ne ket ayanga aguch omenda mano mar Hustler Fund. Bende ose chopo dwaro mare kata lek mare mane jatend piny William Ruto nitiere gode pachoka? Iwinjo kanyo moko kuom jogo mane jopiny mane ochope nyasi no kakoro giwacho kaka Hustler Fund osekonyogi. Tadiera ba osekonyo? Erokamano Joyce. Abro chako gi wacho ni ng'ama mi pesa mondo ilogo dwachi mora mora ng'ano konyi. Hola mar Hustler nyaka ne chake koro en higni 2. Jatend piny pok ochopo dwaro mare, nikech percentage modwaro mar joma onego bed ni kawo hola ni pok okawe, nikech jogi pod onge gi ler ahinya kaka onego bed ni giyudo hola ni. Mikakati moketi monego bed ni giluwo mondo mi giyud hola ni, lakini e higni 2 king'iyo joma osekawe makoro en 24.7%, 24.7 million Kenyans mose benefit gi hola mar Hustler Fund. Ok rach kalure gi ng'eny oganda kaka jirom. Koro pok wachopo kuma onego bed ni wachope, lakini wan e yo. We are just one the second year to already 24.7 marji oyudo hola ni. To ng'eny mar joma oseyudo hola ni bende wacho ni kaka ne giyude ne nitie kama hola ni nokonyogi godo. Ji wacho ni hola ni yude yot nikech onge ofis madhiye, gini an gi simbo ong'we yamo mobedo registered gi Safaricom, gi Airtel, gi Telcom, anyalo yudo hola ni. Ji bende wacho ni interest rate mar hola ni kolure gi migepe mag holo ma wasebedo godo, bet mare ni e piny matin. Koro mano miyo kata jok ma ok onyalo e gwenge piny kocha ginyalo yudo hola ni e yo mayot. Koro wan e yo. Gima nyalo nyiso gandawa ni ng'ama mi pesa mondo ichak ohandi moro, ng'ama mi pesa mondo ilogo shida ni moro, ng'ani konyi. Koro wadwaro mana yo moro matin ma mondo watug go jowa, yo moro matin ma mondo wanyisgi go ni gini ber. To bende wacho kanyo ni atamalo mano mar ji mane dwarore pok ochopo. Ibo bedo king'iswa ni gin nogeto atamalo mar jo Kenya mage kata mar ji adi monego bed ni donje agulu mano mar ka hola mar Hustler Fund. Karwa ketwak CPA Eric Odera higni 2 mar hola mar Hustler Fund bende osechopo dwaro mare kata target mare mane jatend piny William Ruto nitiere godo ahinya nyate kinde mane otimo kisera mare mar ombulu. Kakoro ining'iye kod angolo mare jalojeche mag usuru kata uchumi. Erokamano Joyce. Achak miyo background mar Hustler Fund. Hustler Fund, apart from the fact that it's part of campaign policy mar the current regime, to Hustler Fund no biro with some intentions. To it no yudo arwak maber, no yudo ground maber e law. Koro no wabiro gi miluongo ni financial inclusion regulations of 2020. So if you read at that act, gima chikno wacho ne dwaro ni mondo ochiw pesa mo mang'eny gimiluongo ni access to capital
To access to capital ne target jok machakore, jok manigi ohala matindo, to gi jok ma iluongo ni at the bottom of the pyramid. King'iyo sani, kuom jok mosekawo Hustler Fund ni, one gi population of 24.7 statistics ma government osechiwo. To out of that population, 60% gin youths. Kaito population mar from 49 years, iyudo ni gin jok mosebedo mosegurore matimo gigegi. Gin bende gin gi some. But the major target in the 60%. And 60% is a good figure. Ki compare 60% ni mago jok matindo makendo koro yudo pesa ni. Koro achiel kuom metrics mwanyalo evaluate go ni to Hustler Fund ni, is it meeting its objective? And gimilongo ni, did it certify the targeted population, 60%. King'iyo mano to anyalo wacho ni gin it is meeting the objective. The second metric mwanyalo tiyogo, out of the 60 billion mosechiwcha, mosebedo disbursed in the 2 years, 60 billion mosebedo disbursed. To kuom 60 billion prauchiel mosebedo disbursed, no, 48 billion of it has been repaid. Mano mi a percentage of almost 80%. Mano nyiso ni ji mang'eny kawo gini to duoke, ji mang'eny neno berne. To king'iyo kendo, out of that population moseduoke no, there is also a percentage mosebedo kakawe multiple times. So jomoko sekawe twice, jomoko sekawe 3 times, and such kind. That population, Oparanya nowacho ni, is 32%. Again, that is a good indicator. Koro, in my view, and from the economic perspective, Hustler Fund is meeting, one, the objectives, because it is meeting the targeted population, and number two, there is the payment, the repayment. The repayment is a good credit scoring metric. Mwanyalo tiyogo to say comfortably ni Hustler Fund is working. Yeah. Jacqueline Kaduki etu wako kinyi makawuono ni wacho ni kata kamano kata obedo ni CPA Rick Odera wacho ni otie yo makare, kata kamano ni wacho ni poko chopo kwan mar ji kata target mar ji ahinya madwarore. Iwinjo ka CPA Rick Odera wacho kanyo ni kwang'iyo atamalo mar jogo makawe mathoth gin atamalo 60 magin rowere, yes, ma pacho kae. Kata kamano kiwacho ni poko chopo mano target mar ji kata jogo duto mano nego bed ni manyo mar mondo mi okaw hola makamano, target nen mane monego bed ni chopo makori wacho ni adira koro kiwango mag jogi kumose chopeni agulu mar Hustler Fund to koro wanno ka konyo jo Kenya yo makare. Abro chako gi support Eric. Ni kumwadwa ni wachope mapok wachope, lakini wane yono. King'iyo the target mane government nigodo in regard to Hustler Fund, nene gi target joma nie informal sector, joma nweng'o gi bed ni piny, joma dwa chako biashara, joma no chako biashara omuko, wadwa ting'o biashara ni malo, yeah. To statistics wacho ni it is 80%. 80% of the Kenyan workforce nitie the informal sector. My brother there said that we are at 60, yeah. Koro target marwacha in 80, already one is 60. Koro manyiso wanango, pod wan gi 20 moroka. Monego bedni watimango, monego bedni wachopo, yeah. Nyaka wabed gi yie ni Hustler Fund tober. Ober nikech mokuongo fund ni onge boundary. Okia ukabila, okia age. To mano mi Odero wacho nango, wacho ni nitie youths makao pesa ni, nitie wamama makao pesa ni, nitie jodongo bende matimango makao pesa ni. Koro with the financial inclusion part, perfect. But we are saying kata get one and 80. Donge podi nitie 20 moro ka monego bedni watimo kaka jotelo. Onego bedni watiego jowa, onego bedni wa build their capacity. Ni pesa ni nyalo access irrespective of kuma intie, ma pesa ni dhi mangowa, pesa ni dhi konyi.
donge onego bed ni wanyisogi and gi pacha wuon aneno ni kae kama shida nitie kae momiyo 20 ni pok nikech bendi wachopo. wacho kanyo ni magi duto timore kalore ni ji podi kia ler mage monego bed ni giluwo mikakati ma bende ji onego bed ni luwo bende ji kia gin ler mage monego bed ni ji ng'eyo kaachiel kod mikakati kata okenge monego bed ni giluwo mar mondo mi giyud holano e yo makare. Jacqueline, adok chien e gima CPO wacho ni ka hola mar Hustler ni nochakre wanene ka gima jatend piny gonwa erokamano because mae gima notiyogo kano campaign. Koro kidonjo office ng'eni dwa duoko lweti idwa nyiso jogi ni gima nawacho cha asechako time, lakini question mwapenjre niya bende nitie public awareness. Bende wawuok oko kuong wanyiso ji ng'eni mondo miya pesa kuong inyisa ni pesa ni amiyi to ka amiyigo I expect ni duoknago to magi gima wadwa ni tim ang'owa e gima wadwa ni tim kode. Ok anyal paro ahinya ka ne nitie that public awareness and sensitization ni pesa ni biro. Koro joma nokawe kong'iya ahinya tidhi yudo ni 7 million mok duokegi jogi ok nong'e ni gino nego bed ni duoko nikech onge ng'ama nobiro irwa mokwongo monyisowa ni pesa ni wadhi miyou to kwa miyou to kama kaka wadwa ni tim ang'owa iti kode. Mana achiel. Mar ariyo nyaka ibed conditions ma pesa ni birogo en ni pesa ni imiyigo. One, nyaka ibed a Kenyan citizen. Nyaka ibed ni reside in Kenya, yani dak e Kenya ka, to kendo nitie some economic activities mitimo. Joyce okang' ni kaw pesa ni dhi chamo, idwa duoke nadi. nyalo bedo ni ji maderom bilion 7 ma pok oduoko kata ji maderom jo Kenya maderom miliona mathoth milion 13 ma pok oduoko omenda ma kamano. Nyalo bedo ni moko kuom gi nokawo to chamo koro onge kaka giduoke. Onge kaka giduoke. To kinyal kaw pesa ni dhi chamo nikech okay achame kawuono, kiny adwa chamo ang'o. To mano miwa mi pesa ni chake kode ohala moro matin chak uso oduma e tie ndara ikaw oduma gi 400 omiyi 500 cham 50 duok moro ni ineno picture matemo kelo. Koro nyaka bed ni nitie ohala moro mitimo ma pesa ni dhi konyi either samoro ni gombo chako ohala to chake notami odhi konyi chako ohala. Samoro ni sechake to mondo mi onyuolre otami pesa ni dhi konyi donge. Also nyaka ibed ni in gi at least line mobedo registered. Magi some of the conditions. To bed registered gi either Safaricom, Airtel ama Telcom. Yeah? Because again pesa ni ke kwayo 5,000 to nitie atamala beach, percenta beach, midhi kaw up front, eni ng'ade chuth. Miketo ni gimoro ma giluongo ni nang'awa Hustler Pension Program. Koro kikawe tidhi mi 95%, 5 cha dhi dong'. Yeah? To 5 ni be giwacho ni gikawe mondo mi gilos ama gikete wiyi nyalo mari mar timo savings. Yeah? Mabende ka an kaka Jackie ta akan galofu tachamo te awacho ni anadak kawuono gima kinya timra nade akia but neno kama in a way ochuni ne nyaka ng'ni save ti save ne gini mbele ka gini dhi konyi seche makoro in gi financial what challenges iwinjo. Koro mabe inya yudo ni jomoko duoke gi penjre nang'o miyo nitie percent 5 moro mane ung'ado chuth tani dwa na duoka 100%. Remember ni ging'ado 5 ni to in kidhi duoko ti duoka 100 what 100%. Bendi bobedo ka ileronwa Jackie ni atamala 5 makoro ing'ado no tikete Hustler Pension Program. Adiera mane ma jo Kenya mosebedo kakao omenda no mar Hustler Fund manitiere kod good record ni omenda no dhi agulu mar aheri margi to gibro bedo ka giyude yo machalo nade. Kata kamano we aduoka ne CPA e twak okinyi makawuono. CPA duke twak okinyi makawuono. Winjo kanyo ka Jackie owacho ni omenda makamae ok ber ka ng'ato kawe to chame kalo ni kise chame to kiny koro ni chamango ni ng'ato nego bed ni kawe mar mondo mi ochak ohala. Ka omenda ni mar Hustler Fund mar mondo mi ochak ohala bende adiera osekonyo nikech thothne winjo ka ji wacho ni kawo hola mondo ichak godo ohala to ok ber. What if pesa no konyumore te tidhi timo nang'o? Okay. Joyce, gimwachake adwa nyiso ji ni the strategic objective mar the Hustler Fund en ni mondo omi capital mondo ichak go ohala.
Financial discrimination manosebedo katimore in our economy emonosebedo osekelo pek mayudo ka jok mawuok e school kata youth ma honge gimiluongo ni collateral ok nyal access gimiluongo ni loan. Kodhi e bank dwaro kel title deed mondike nyingi mamani iongego kata kel logbook gariti iongego. Koro iyudo ka ji machalo kamago ne yudo tabu kabisa mondo migi pick up. Koro objective mar government hustler fund en ni mondo bridge that gap, mondo mi loan ma ok kwaye collateral. To loan ni imiyigo mondo ichak go something. Mani momi waluonge ni capital. And it is true ni kiyude michako kode ohala to it can give you it can repay. To kang'adi mana matin omenda makamae adiera e kinde mano yange joma nokuongo kawe omenda mani mine seche moko 600 kende 600 chako ohala mane. No, okay. We will come to this. Gimane timore en ni you know, every new thing, something has to start somewhere. So mano nen na kama ni chako go. Yeah, nen na kama ni chako go. But you see, you can develop it. There is that bridging. You move from 500 to 1,000 to 2,000 and you grow depending on your discipline also. Gimana kwero kaka ni wachako hustler fund discussion ni. En kiki ka pesa ni ticham go mandas. Mama ne gima chando jowadi. To mane gima temo kwero ni kiki ka loan ticha iket ni aka loan ni monda cham. Nikech loan en gowi, en gimi duoko. To gimi chamo to the truth. Koro dwaro ni kete gimoro manyuolore. Koro ka loan first and foremost gimane otimore maricho mabende asewinjo ka Jackie wuoye en ni there was lack of education, lack of awareness. Nikech gimane owinjo bed ni timo mokwongo en ni nowinjo bed ni kuongo ipuonjo ji ni wan gi program mar miyo loan. To kapok wamiyo loan ni wadwa neno gimiluongo ni your business plan. Business plan mane ma in go. Idwa pidho gweno, koso idwaro puro alot, koso idwaro yao kinyozi, koso idwaro yao a repair, you know, kamero minyalo timo, inyalo usa repair spare parts, you know, such kind of ideas. Mondo mi ng'ato bed kong'eyo ni ka yudo pesa tadhi kete e ohala mondo mi onyuolre kae taduoke. Mano achiel kuom gima notimore marach. Gima notimore mar ariyo marach en gimiluongo ni poor scoring metric. Nikech ni yudo ka gima ne ji ng'iyo malich ahinya ne en repayment and uptake. Ka koro ji dhini komiya mana 600 kende, how do I make it to 2,000? Mano ne timore nikech gima iluongo ni ing'eni pesa ni en pesa jopiny, en pesa public. Kade upone dhi e bank, the bank has a very elaborate program more evaluate go a borrower. Ma onge kaka inyalo miyi any loan in the bank if you don't meet those conditions. To mano no keto mayot kamano nikech pesa ni the intention was not really to make profit. Nikech government ok ne dwa ni mondo o loss mane omiyo kata interest rate is low. Intention was to give you a boost mondo mi chak something to realize a goal in life. And that is the intention. Makade okao from the initial point to doko nyaka sani. But all is not lost. Nikech kata sani, as we have said, 24.7 million of Kenyans is almost 50% of Kenyans must embrace this loan. And that's a good indicator. And out of the 60 billion Mosebedo disbursed, only 12 million is in default. Mano is the second problem. Manu biro this loan. It didn't consider gimilongo ne non-performing loan and how to come out of it. Because the target mano wawacho population cha. Negi another problem. And the problem is unprecedented economic downturn. Nikech kopone okoyodo pesa moduoko ni totimo nango. Mago are some of the this ought to have come up with cautionary measures and risk assessment mitigation methods. Makopone pesa umi to for any reason saloon mini dwa chako cha okodhi mbele
itimo nang'o mondo ikonye. Aparo ni gima ana wacho kata mna puonjo gi ni owinjo gibed gi an alternative ni kopo ni ng'ato dhi mane nigi a very good idea mochopo kamoro moko nyal ti wabedo gi backup plan ni to wanyalo puonje ka business mochako ni marach to wakele business machielo ma is performing so that wamiye kendo loan mondo chakgo makudhi maber koro bro chulo gite. Puonj makamagi ng'ama onego bed ni chwalo ne jo Kenya mar mondo mi gibed kod ng'eyo matut kapok wadhi yweyo mokwongo CPA. Puonj makama ichiwe forum machalo kaka marwa ni. To puonj makama bende ne serikal owinjo bed ni chiwo through the relevant ministries. Nitiere gimiluongo ni medium and the SMEs, the MSMEs, owinjo bed ni gidhi programs ni machopo mashinani, machopo pin down at the pyramid, mondo mi dhano puonji kata kopo ni imiyo gi pesa to ging'eyo ni nikech ing'eyo ni nitiere perception bende, very wrong perception, nikech kane ochak gi 500 then ng'ato dhi adhiya to koni 500 mano be pesa mimiyo ng'ato ni loan. Perception neno kende osemiyo chuny ojok. Mar ariyo, wan kaka joluo bende na wacho kan wacha kugine ni wan kaka joluo waluoro loan. Joluo mang'eny oluoro loan. To giluoro loan nikech gikawo loan to gitiyogo wrongly. Kikawo loan tiketo in a meaningful and thriving business, might as well thought out. It will perform and will pay it. Mago puonj mane owinjo bed ni ichiwo kendo no owinjo bed ni ichiwo kata kopo ni ichiwo ge through the provincial administration systems to no owinjo bed ni itimo ge through that. Mak paro no gi kanya don wakaw yweyo mokwongo e twak mar chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono nyakwara moge jwang ote magi bende abo bedo kasomo e kinde mwadhi mbele kod twak kik idhi mabor. This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea mama mpenzi basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discounts nono. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186. Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial star 487 star 5 hash to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on the offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter. Sungura zetu huwa tunazichinja, alafu baada ya kuzichinja tunazihang, tunatoa ile ngozi, tunazipasua katikati ili tuweze kutoa vile vitu venye viko ndani na kuhakikisha kuwa nyama iko sawa. Ikifikia hapa kwa kuiweka sausage kwa fila na hatimaye kwa casing, hiyo huwa inahesabika kama stage ya pili ya mwisho. Macaron gift kidwaro wenda maruta keloni to star 860 star 419 hash parenia Ramogi TV enod joe duto.
Machiegni kendo nyakwara Mugia Jong wadhi mbele kotwak marwa e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono kaponi kitudri kodwa watwako tudore kod higni 2 nyaka ne yanga bucho menda mano mar Hustler Fund ma en mano ket tenge mar mondo mi ojola jogo madwa chako helni e pacho kae inyanya to kata jogo matimo hala matindo e pacho ka mondo gine yo maginyalo yudo godo hola mapiyo hola ma imiyo gi mana e simbe gi mag ong'we yamo kendo giduoko e nyinyo mani piny kata interest rate mani piny maonge peka mora mora. Kapo ni kitudri kodwa gi sani antiere kod welo ariyo CPA Eric Odera kaachiel kod Jacqueline Omolo mar mondo mi wagone mbaka ni higni 2 koro omenda makamae osebedo katie yo machalo nade. Kwa dhi mbele kotwak marwa Jacqueline dago mar mondo mi lernwa iwacho kanyo ni nitiere atamalo 5 ma ng'ato kosekao omenda ni mar Hustler Fund ma ichwalo ne simu kata kamano nitiere atamalo 5 mar omenda makamae ma ikinde ma ikao to sirikal ne wacho no omenda makamano ikanoni mano moyang kanyo kod dhongene ni en Hustler Pension Program matende ni en omenda mar aeri mar ng'ato ma ng'ato ibo bed ka iduoko ne adiera mane ma jo Kenya nyalo bedo godo ne jogo mosebedo kakao Hustler Fund ji 24,7 ma Hustler Fund osebedo ka konyogi gisebedo ka gikawe kinde ka kinde kikawe 5% ing'ado dhi kacha. Omenda ni jo Kenya nitiere kod adiera mane ni en omenda manitie makochopo sama koro ni ng'ato dware to ng'ato timo nang'o mondo yuda ne atamalo 5 to mana kaka isewacho ing'ado atamalo 5 matende ni miya atamalo 95 mioro ni e simu to kinde miduoke tiduoka atamalo 100 jo Kenya nitiere kod nyalo bedo kod geno mane ni omenda nok lal. Koro Joyce seche mikao loan ikao hola koro wach ni kao siling 500 koro kuom 500 ni nitie atamalo 5 moro midhi ng'adi madhie and atamalo 5 ni en mandatory en gimi ng'ado okare tiyo gi wach mar gi thuon ing'ade iachune nikech ing'ade kapok orni modong' ja. Koro giwacho ni atamalo 5 ming'ado ni iketo nigo e gima giluongo ni Hustler Pension Scheme. Ginyaka sani makoro ne wamak 2 years nyaka ne hola ni bed launched. Piny wacho ni koro gidhi create migao miluongo ni Kenya National Entrepreneurs Saving Trust. To gimomiyo gidwa bedo gi migao ni oro fuko ni nikech jok manie informal sector mabende pesa ni target jogi okosebedo ka keno anywhere. Joma tiyo fees kaka Joyce ungi NSSF National Social Security Fund ming'ado donge ng'ado pesa no koro joma ni informal sector joma nigi biashara gi gin kuonde ma gikene nyocha ongega koro momiyo pesa ni ng'ade tikano nigo kacha ya to koro nochak ng'ade ka pod structure malong'o to ne onge koro neno na pesa maniketi agulu moro ni ma pesa Eric wabro miye Eric koro structure malong'o to pok oketi lakini there is a step nitio kan magisekao to kan mokwongo magisekao en ni koro walose migao moro madwa chalo gi NSSF cha lakini makoro target joma nie informal sector emo wacho ni koro giwacho ni gidhi biro gang'o Kenya National Entrepreneurs Trust Saving Trust miluongo ni NEST koro kae midhi ketnie pesa nini koro ing'eni kwang'eni pesa ni donje migao moro koro from there ka gise establish migao ni to koro gidhi come up with rules kaka koro jogi nyalo ga yudo pesa gini ka seche oromo again 5% ni seche moko koro ise biashara ni osimako makoro kidwa Hustler Fund kendo but oyienegi endelea ga gi keto pesa gi no kanyo giketo koreyo machalo nade kalori ni sani koro ok ng'ade kowuok e Hustler Fund ming'ade atamalo 5 direct itimo saving kaka ng'ato nyatimo saving abro chiwa example gi Mshwari okochuno nyaka hol gowi Mshwari lakini anyalo gadiro pesa e Mshwari kachacha chieng' moro man gi shida tadhi atima ng'o adhi aka yeah to penjo machielo wacho ni Kenya National
Entrepreneur Saving Trust. Yes. En gino ma ok osebedo. To ang'e ni higni 2 koro Hustler Fund osebedo katiyo kendo jopiny osebedo ka kao omenda makamano. Ka chiwo ranyisi ni seche moko nyalo bedo ni mana kaka iwacho ni nyalo bedo ni nitiere ng'ato ma ne okao hola makamae nyaka ne Young Hustler Fund nyaka sani koro feel ni hola ni osekonya koro nyalo chung kar kenda mokaka hola makama matene ni koro owere koda kao Hustler Fund. Bende nyalo yuda tamala beach neni kalure ni sani ka koro chak Kenya National Entrepreneur Saving Trust ni bende nyalo yuda tamalo ne beach koso ok nyal miye nyaka chieng moro koro wach ni an koro retire kimiya omenda na atamala beach mosebed ki ikano abro we Rico respond gima adwana anyisu and the beauty of the Hustler Fund and it is government. So sasa ma government is involved the issues mag jopiny, there is a sense of security. Emomiyo iyudo ka the Hustler Fund itself is anchored in law. Okay? So now the pension bit is now being worked on. First and foremost, bro bedo anchored in law. Sasa modi bedo anchored in law, there will be public participation. Pach jopiny te ibro choki ma penjo mineno kaka mwawacho ni to kuponi aketo to bang' ndalo moko koro ajony adwa dhi kata koro kadwa atimo nang'o. Pesa ni ok bilal. Pesa ni bro bedo e agulu no kata intiere ni olo kata isewuok kata ijony kata koro ise achieve the objective momiyo ni donje cha pesa ni ok bilal. Pesa ni bro bedo maka in gi wach mora mora kata mochwanyi kendo inyalo dhi e court ka iluore gi pen chik molosi marito agulu no kendo court bro mi pesa ni no gi ilongo ni interest ilongo ni nyenyo mane wiye go te mi yode mi dokgo. Koro assurity en itiyo gi sirikal. The whole of this fund is anchored in law. The pesa mar jopiny no is protected by law. Pesa ni onge bilal, pesa ni nitiere. Gima dwa nyiso jowa en ni wachenjuru our perception about loans. Onge kaka wanyalo stimulate our development ko kwa kao loan nikech sami onge go, let's say ni ok yudo tich to ina ng'at madwa chako to in gi paro maber kata iseneno a business idea maber kabisa to onge kaka idhiye nikech ionge kaka chako. Chuni ni nyaka chak loan. To onge kaka inyalo kawo loan from the commercial banks madwaro securities and collaterals ma ionge go sama koro idwa chako. Emomiyo koro Hustler Fund ni is a game changer. It's a game changer. Bedo na ng'at ma disciplined enough ma komigi moro to commit to the terms and conditions mar gino. Then ibro yudo pesa ni ibro grow kaiti nyalo achieve your dreams. Yeah. Ntigi mida medo to penjo machielo kapok imedo kanyo Jackie. Wang'eyo ni ka watiyo kod ranyisi omenda maji kano mano mar aeri maji kane agulu mar NSSF. Wang'e gani kinde mathoth ok nyal mi ng'ato nyaka ichop higni mag retirement ba nyaka yangi ni adiera ma ng'ama koro se retire koro omenda makamo onego bedni koro wamiye mar mondo mi okonye e kinde makoro entiere pacho kocho yweyo makoro konyal dhi mbele kod tich. Atamala beach makoro ikano kaka Hustler Pension Program ni. En bende kane nyaka ng'ato koro chieng' moro yang ni o retire kose kinde makoro ijony gi ka omenda mar Hustler Fund nyalo dhi adhiya kacha e Kenya National Enterprise Saving Trust iwacho ni anto koro miyauru pesa na mayanda kungo cha mondo ajipanga godo. Koro mane mamiyo ne wachako kwa wacho ni ya hola mar Hustler Fund ni gini ber. Lakini no chake yani nwachake achaka kanok waketo proper framework as to how this money kaka udhi chopo neji kako udhi bedo managed and all that. Koro sani eka koro sirikandwa koro buok ni bro chopo kama jogi bro chako dwaro 5% gini. That is why wawacho kania jogi koro gichieo gidwa keto koro structures koro gisechako kwanza giloso nwa duol. Let me call it so. Koro duol ni mwaluongo ni Kenya the next Kenya National Entrepreneurs Saving Trust. Koro ka giselose to jogi koro dwa establish nwa rules.
ya to mane ma CPA wacho ni koro gibro timo public participation wakawa ne duond ji ni giwacho nang'o about duoko 5% ni wabro duoke karango nikech mara NSSF chatwange ni ke retire ma gimiyo wanyaka age ma kochopo koro inyalo chako kati mang'owa chako kawe donge koro mabe magi monyuol ya tingene nyathi kinyuolo tidwe wuotho kode podi tinge ochako bet ochako wuotho idhi kode to stage ka stage biro gi ng'ikruok meki koro sani kor ka jogi neno ni okay ne wasechako ka watamala bichni to ka ng'ato koro amua ni dware ng'ani wadwa timo nadi koro gimwarito next giseketonwa duol no mwaluongo ni next koro gimwarito next ni koro ginyiswa ni koro 5% ni wadwa yude nang'o ka kora amua ni kora dwaro maracha but ka support gima CPO wacho ni gini ni elwe sirikal koro kuma pesa dhie to otimre nade dhi kuma pesa dhie onge alafu gima chielo wawe uru buono pesa matin onge tapani mane gima watime luo waka wabuono 500 atimo nadi bwana ing'eyo 500 atimo nadi to nitie ng'ama ywago 500 ni mondo oidh go dapiko dhi oluok ne ng'ato iwinja koro mane gima wacho wawe uru buona ng'owa wawe buono pesa to bende pesa mane alwe sirikal ma pesa ma safe koro waong'ade ang'ada seche marulo biro to wawacho ni akoro pesa nachaka neno ka beto kawe gima dwa medo en ni ipenjo ni to 5% ni or chuno ni nyaka ng'ato chop e higa ma o retire eko yude kasto ipime gi NSSF gima adwa duoko ma adwa winjore maler ni kata NSSF inyalo kawo kidwaro ok ochuno ni nyaka ichop age mar retirement nitiere gima iluongo ni early retirement inyalo decide ni anto aol adwa dhi dala pesa na mora ma un go miya uru gimitimo en ni dhi mne office ti indiko dhogi kamano ka itiluwo chik tibro miyigo the same case bro apply gi 5%. Gima bende adwaro ni jowa ong'e en ni pension mar Hustler Fund ni chalo mana gi en gi interest ne chalo mana gi government securities machalo kaka treasury bills and bonds okay treasury bills and bonds nigi advantage over other forms of investment machalo kaka money market ang'o gimomiyo en gi money en gi surety en gi miluongo ni government security government exists post your life iluongo ni it's a going concern or live beyond the time where you can see the foreseeable future nino okay and that is why we are saying ni any investment government is beautiful, it's a good thing, go for it. And especially koro kakoro ena commercial ena loan ma rate ne is lower than the commercial rates. Okay? Koro edwan jopinyo winj maler ni inyalo kikawo loan no 5% mitero ni pension no inyalo access kidware kendo bro mi interest ma is equivalent to the other government securities machalo kaka bonds and bills. Yes. Adwa nasoma nemo kukum ote majoneno magwa chwalonwa mar mondo ma winjane ni to jopinya kuonde mopogore opogore magineno wato gintiere kod paro mane kotudore kod higni ariyo mano mar Hustler Fund. Eunice wacho kanyo ni Joyce oyawre an Eunice kawuok Kagan asewinjo wach Hustler to omora to pok aole bende nyalo ole mondo achak godo ohala to aduoko to iole nango. Evado Adiel bende ni Hustler Fund, what can 500 help you with in this dynamic economic fall? Alafu ibuogo wani wachul mano epolo siwezi lipa hata dada mano patch Evado makoro wacho ni okonya duoko ominda makamano. Ote machielo kwanyalo yudo mano mar Moses PK Juma wacho ni an onge gima Hustler osekonyago nikech higni ariyo gidage miya jogo moko mi ok minango abo bedo kwa yudo duoko. Ruth Nyathio Chieng bende wacho ni watch Hustler Fund to me is hot air. Holano tin maonge. Koro 600 nyalo ya ohala mane surely. An ne akawe on 5th December mano 2022. Odhi mbele ka wacho ni poka chulo nyaka sani. Aneno ka gimedo nago sani osechopo almost 800 no miya 570 ing'adi nyaka wacho kanya ni 30% mar withdrawal.
alafu in bende ichako igolo gi 28 bob, but pesa midong'go en mana 547. Mago moko kuom ote. Wacho ni penj na welo ni donge hapa tunachezwa kose an ema nene mopogore to gimedo hola no nang'o. To pesa miholo jino en pes ng'a mogik, to ka chulo hola no otamo ng'ato gitimo nang'o. Aluo twakanu moja enako. Mago moko kuom ote ma joneno magwa nitiere godo kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Jackie kachiel koda Sipieri Kodera winjo moko kuom ote. Achak kodi Jacqueline, mago moko kuom penjo kachiel kod paro mawuok kuom joneno magwa okinyi ma kawuono. Adwok penjo ma ng'ato penjo ni 500 otimo godo. Te wachako wacho ni wan joluo waluoro loan. To wan joluo wabuono pesa. Nitie ng'ama dwaro 500 mondo chak uso mandas e tie ndara. Tadok chien tapa wacho gima CPA nowacho secheka. Ni gima jogi onge godo en ni bene wapenje ng'ato ni pesa ni dware tidwa timo go ang'o kode. Koro nitie ng'ama dhi kawo pesa ni to gima odwa timo gi pesa ni malong'o I will call it peer pressure. Jikawe kora benda dhi kawe. Yeah? But ng'eni jikawe to joma kawe gi nitie jomoko manigi solid reason momiyo gikawo gini to ging'e maber ni gini ka kawe to onego bed na duoke. Iwinjo? Koro pesa matin onge jothurwa. Pesa matin onge. An kata ng'ato miya ma siling 50 sane. To mano pesa ok inyal kwanye. Gimidhi timo gi siling 50 ni ema is of concern. Nitie ng'ama wacho ni pesa no more to dokawe nade. Donge wawacho ni mokwongo ibed ni in ja Kenya. Ibed gi ID. Ibed over 18 years. Ibed gi mobile. Ibed gi simu mobedo registered either gi Safaricom gi Airtel or Telcom. Then ibed ni ne gi giri moro kiko mori amora ni jikawe, ibed ni ne gi giri moro monego bene timang'o midwa timo kode. As to I download Safaricom app, gini yot maliche simbi kanyo. Tidhi nitie option moro ni grow. Koro kar grow ka ema Hustler Fund no timre nadi yudre. Koro en process mi follow nyaka piny. Koro gima di mi tuo ni pesa ni. Samoro wan bende process ni ok wafole ka onego bedi. Information midwaro ka bende temo pando nikech already dhi kawo pesa ni gi mentality moro mopogre. What CPA was calling perception. An gini adwa kawo to ka biduoko. In fact when seche ma keto this poster ng'ato nyisa ni dhi unyisi jogo nok wabiduoko pesa. Iwinjo? Koro ng'ato nokawe ka ng'ene ma pes ruto ka biduoko bed king'eyo ni ma tax mari ema koro duokni mondo timi nade mondo konyi. Iwinjo? Koro kikawo tax mari moduokni ni mondo konyi to gimitimo kode onge. Then overtaxation will continue to do what? To happen. Mane momiyo Ruth Nyathi Ochieng bende ywaka ni en ne okawo pesa mano 500 to nyaka sani kalor ni pok oduoke on nokochopo almost 800 to kinde mane miye en 570 ogol nyaka 30 bob mano mar withdrawal. Sani koro noyudo mana 547 kende. Ruth erokamano kuom penjo ni. Gima nyaka wang'e en ni pesa moro amora mikawo mar loan. Loan nigi gimiluongo ni interest. Samo kiduoke mokadho period ma owinjo bed ni duoke cha to nyuolore. Tiende ni Ruth nokawo pesa ni December, wacho en owuon ni nokawo December 2022. Sani higni 2. Okay, nyaka sani. 2 years. Koro kochopo 800. Koro kochopo 800. Matiende ni nyuol bo nyuolore mana mos. Seriously, kane beni Ruth okawo pesa ni e bank, it would be a different story altogether. The pesa no lich seriously. To gima Ruth owinjo understand en ni pesa no nyuolore saa saa mokiduoke. Koro mano owinjo maler kabisa. Gima owinjo tim owinjo many yo moduoke go matin. Aya, we chaka duoke penjo moro aneno. Ji penjo ni to siling 500 datim gang'o. Siling 600 datim gang'o. Jothurwa we anyisu maler kabisa. Siling 500 nyalo timo a lot. Ang'eyo ji mochako ohala mar ng'ado a lot e stalls. Mama moro nitiere mang'eyo umoja ka. Mosepuonjo nyithinde gi ng'ado a lot. Siling 500 inyalo waro go a lot ming'adi miusi. Siling 500 ohala mar mandas mineno Jackie wacho cha nyalo timorego.
siling 500 nyalo chako ohala mang'eny kabisa manyalo miyi boost, manyalo miyi wuok e dhier to gi hopelessness and despair minyalo yudo sama koro ionge any other thing to do beyond your secondary education, you know, ka ok iyudo giminyalo timo madhi mbele. Omiyo wagoluru pachwa e wach mar ni pesa ni tin kata pesa ni ok nyal konyo. Kae to nitiere bende wach maro ni ji wacho ni nakawo pesa na achamo ni ok abi duoko. Ing'e ni kiwacho kamano, pesa ni ing'e ni mar jopiny. Na wacho ni kendo ng'ato penjo ni pesa ni yakanye. Aneno ka ng'ato penjo kanye. Pesa ni mar jopiny, pesa ni is from the taxpayers. Taxpayers mochulegi chule gi ka gisetiyo. Okay? Kaka ineno kaka koro in kani. Itiyo matek, at the end of the day ing'adi pesa ni dhi agulu mar jopiny. Pesa ni ikawe mondo okony jopiny moko mayudo chandruok kata man piny mondo tingre malo. Omiyo en unethical and immoral ka ikawe di chame ka itidhi bayo kata ibedo ipakori ni wachame ok wadwoke. That is very unethical and it shouldn't be the case. Gimo jitim en ni bed gi a good idea. Okay? Penji ang'o manyalo timo. Okay? Then manyane pesa minyalo yudo no, kawe, then kete gino timatek. Then ibro tingori malo, pesa no bro konyi maber kabisa. Aparo ni mago e penjo kopo nitiere penjo moko doko. Bende giwacho ni bende gimachielo mwanyiso jopiny ni kapok idhi miwacho ni koro I accept. Based on what terms and conditions make pesa gi. Nikech terms kacha tot ji ok som. Nikech terms kacha wacho ni nitie interest rate mar 8% per year. E higa achiel 8%. Koro kwa duoke piny to daily, it is 0.02%. Kwa tere to months, it is 0.6%. To mano kore ma medre ni, ma medre ma nyamera cha wacho. Iwinjo? To ko weregi mano, still these terms and conditions wacho ni anytime moki duoko pesa ni esa mowinjre, nitie 1.5% ma medre. Koro move from 8% to 9.5% per annum. Mano bende gino ma ji onego bed ni ng'eyo kalure ni ng'ato koko duoke to nitiere kako medore. So that mondo koro you understand gimomiyo gini medre to samoro koro the first month no medre matin, the second month koro omedo nikech koro owuok e 8% atamalo aboro cha koro chope atamalo 9.5. Yeah? Anytime you default. There is another limb of Ruth's question. Ruth ne wacho ni nitiere sling 28 mogolego, moro bende nitiere ma mar withdrawal. Nitiere 30 mar withdrawal, alafu bende nomiya 570 no ing'ado nyaka 30 mar withdrawal, alafu in bende ichaki gole gi 28 bob ma pesa midongo en 547. Okay, we are nyis Ruth in simple terms niya nitiere gimiluongo ni transactional costs. Transactional cost gi moko tok dhi ne kata government, moko mag Safaricom. To again transactional cost gi moko are inevitable. Kopo ni dhi e bank kata e sacco, ibro chulo gimiluongo nyaka ni loan processing fee. Okay? Might is even higher, you can't compare. Okay? To magi to koro obiro mana nikech Safaricom ema nyaka tigi sime the service provider mundi iyudgo loan. Okay? Otherwise there will be ni pesa ni ichiwo in cash, cost gidoko yudo, but it can't be given in cash. Nyaka chiwe mane simu. Because there should be a way of tracking all these things. Okay? Ntie gimida mede Jackie kapok wadhi juu. Pradek mokwong kaucha. Oken mar ginene, oken mar ang'o, oluonge nang'o. Oken mar withdrawal. En 5% moro ma wawacho cha. Eni kawe chuth. Ka loan ni osebedo approved, to gikawo 5% cha. Koro Ruth 5 cho 30 no ikano nigo, ntie kamo kane. Eni kawe chuth, oken mar withdrawal. Kwene jogi donge mami pesa, kwene gin gi withdraw ng'o kendo. Adwaro mak paro no gi kanyo, wakaw yoyo moro madundo, ka waduogo nyakwara Mugia Jong'o wabobedo ka wadhi mbele kod goyo mbaka kotudore koda omenda mano mar hola mar Hustler. Kik idhi mabor.
This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, Skuma Wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Tugo koro eka iye ochacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachie. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye wakete pile wacha. Ni ane ngima Nyarkochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit tijiere ya ilak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Kaero jomayaro walo. Kaero matmanyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Hayawi mwishowe huwa mkondo wa mwisho wa Safaricom Sambaza Furaha Caravan, twaelekea mwambao wa pwani. Ni Safaricom Sambaza Furaha Coast Edition kuanzia tarehe 12 hadi tarehe 16 Disemba, ambapo utapata kujumuika na watangazaji wa Bahari FM, Emma Marevu, Pascal Shanga na Lukman Mahmud, na wenzetu kutoka Radio Citizen, Vincent Atea, Munai General, Tina Ogal, QT, Willy M. Tuva na Mwala. Tarehe 12 msafara wa Safaricom Sambaza Furaha Caravan utafunga safari kuanzia Voi kuelekea Maungu, Samburu, Mariakani, Kaloleni, Bondora, Mkapuni, Mazeras, Miritini Stage, NTSA na kumalizia Changamwe. Tutakuwa na zawadi kem kama vile mbuzi, kuku, simu na ofa speciali kutoka Safaricom, pamoja na burudani kutoka kwa wasanii kama vile Susumila na Dogo Richi. Usikose shamra za Safaricom Sambaza Furaha Caravan Coast Edition kwa ushirikiano na Royal Media Services. Thank you for calling me. I appreciate that you're calling. I'll pick your call shortly. In case I don't pick your call, I'll reach out as soon as I can. Dial *811*496# to get "Thank you for calling me" as your skiza tune. Ramogi. Regulation occurred through Gimilu in public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadi ma wuke NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Samaki kwa wagigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wach every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakora Ramogi Ajong' wadhi mbele kod goyo mbaka kotudore kod higni 2 mar hola mar Hustler. Bet chwalo ote, paro, penjo moramora abo bedo ka somogi e kinde modhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono. Kwa dhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono, okwanyal twak kotudore kod hola mar Hustler, to mokwa twake kotudore kod kapo ni nyaka ne ochake higni 2 CPA. Bende wanyalo wacho ni nitiere lokruok moro mosenene uchumi mapacho ka inyanya kotudore kod wechego mag nok mag tije. Kalore ni omenda makama ne okele mar mondo me
okonye jolo jogo manitiere piny to jogo mabende onge tije ne en mano mar mondo mi okonygi ane kaka ginyalo kawo holano to gichak godo tije. Kwa ng'iyo generally uchumi mar piny Kenya higni 2 koro nyaka ne Hustler Fund chak, bende wanyalo wacho ni nitiere lokruok moro mosekelo? Mano penjo maber kabisa. Aparo ni Hustler Fund nokel mondo jok maonge tije mang'eny oyud yo ma ginyalo chako go tich ma ginyalo timo gin giwegi. King'eyo kaka ne wayudo presentation mane samani ji wa celebrate second anniversary, ji mang'eny no wuok mawacho ni an nakawo Hustler Fund ni kendo nachako go ohala matin kendo koro sani an gi gima timo. Adieri ma entiere en ni ji mang'eny oyudo tich magitimo koluwore gi Hustler Fund. Mana achiel. Mar ariyo, nweng'o mar ji bende omedore kaluwore gi tich magitimo no, nikech koro ginyalo tiyo tich, ginyalo yudo matin magichamo kendo ginyalo keno be. Mar adek, nitiere gimiluongo ni the saving culture ma kendo koro Hustler Fund ni okelo. Jok mane onge kamoro amora mane ginyalo kene, koro ne yo ma ginyalo kenogo kendo koro gin gi gima ginyalo genogo later on. Mar ang'wen, nitiere gimiluongo ni social protection. Sama ka koro isekano ginie pesa ma koro iseyudo pesa mitimo go tiji ma koro odong' ma ikano, in gi pesa minyalo wacho ni ka poni atieko tijagi to anyalo dok dala agedi, anyalo dok dala, an gi retirement plan, an gi gimoro ma anyalo geno later on ma provide social protection ma is very rampant sama ka koro tich orumo kata intiere dala, yudo ka ng'ato koro onge gimoro amora monyalo timo, en very vulnerable, and you find ni koro economic conditions ni deteriorate. Okay, sani koro through this nitiere ji mang'eny man gi geno kendo geno gi odwoki nikech koro gen gi gima gigeno ma iluongo ni social protection. They are socially protected through the social fund. Koro geno kendo yuto kata ber mar Hustler Fund ni ng'eny economically kendo bende ng'eny socially bende. Ing'eyo ni nitiere kisungu mawacho ni an idle mind is devil's workshop. Sama ka koro ji mang'eny ne ni idle, ne onge gima ginyalo timo, weche mag njore bende ne medore ahinya. Koro through this Hustler Fund, ji mang'eny obedo trapped in economic activities ma are gainful. Okay? Koro mano bende help solve social problems. Omiyo koro nweng'o bende omedore kata ne sirikal. Nikech sama ka koro in nweng'o osebedo maber e lweti, inyalo chulo school fees ne nyithindi, bende inyalo chulo osuru bende. Mano bende konyo sirikal nikech sirikal bende koro yudo ka koro jok mage choko osuru kuomgi koro ng'eny. Koro mano bende konyo. Aparo ni benefits moko bende nitiere kata e yot. Yudo ka koro your purchasing power kata e yot as household medore nikech ka koro ne uchamo skuma mang'eny, koro unyalo improve, unyalo medo kata gi tong'. Ineno. Koro mago ber moko ma mwaneno nikech Hustler Fund. Jackie, nitiere ji mano madero milion 13 ma gin mago ma wanyalo wacho ni gin defaulters mano yang kanyo dwe mar 10 higani kano wach ni as at October 2024 defaulters mag Hustler Fund ne gin milion 13. Ji milion 13 ni kata jogo manitiere kin ji milion 13 ang'o ma ginyalo timo mar mondo mi seche moko inyalo yudo ni ng'ato nokawo hola ma kamano to gino momiyo nokodwoke en ni seche moko ni nokete ohala to nyumore to chunye ma iye gombo mar mondo mi one kaka onyalo chulo omenda ma kamano mar mondo mi omed miye. Ng'ato ko osebedo blacklisted ni koro ni omenda ma kamae no okawe to kaw thuolo mathoth wati kata kuom tuo ranyisi ni higa achiel kapok odwoke. Kapo ni ng'at ma kamano dwoko omenda no kata gisani mwaloseni, bende inyalo gole blacklist ma osekete cha ba chak miye koso tim nang'o mondo koro obed koda clean record mondo en bende ochak yudo omenda ni mar Hustler Fund kendo to bende okan ne ata mala beach makoro ikano mano madhi e Hustler Pension Program. Gima da achak ka wacho en niya, mokwongo kik wakauru pesani ka gima dhi timo kode onge. Aparo ni kawuono joma winjo wakaw wakaw mokwongo mwaketi chunywa ni pesani ok adhi kawe ka gima dhi tiyo kode maber ok apango. Koro nise kawe, dong koro walan, koro wapuonjre nise kawe
ng'ikruok nosebete. Koro wacho ni seche misebedo defaulter, gini otami chulo, ne ikawe to koro otami chulo. I'm very happy ni kane jatelo maduong' wuoyo no wacho niya, kata joma nyocha obedo blacklisted ka. Kichulo pesa no kawuono, to wagoli kucho, to mano kumonwa miyi pesa. To penjo ni limit mari dok chie pinya, kose bro idho, kose mana kumano chakie cha, ema kendi bro bed kichakie. Kalure ni koro ni default. To ang ni chaka kacha. Apa niliwe imano miyo wae ya oyieni kichule kawuono to kata kinyenya kata sani kepa mano oyieni. Ingeni most of the time gimiyo ga ng'ato dweche madhi adek kapod irito pod oketi e probation. But owacho ni koro these defaulters kichudo to onge probation miketie, inyalo chako kawa hola no immediately. Gimoro kendo mochako timo ma ok onego beni wiwa wilgo mokwa wamuleka no increase repayment period. Nyocha en 14 days, jopinyo yuak ni 14 days, 2 weeks gino tin, or made to 1 month. Kata kidhi mana these big lending institutions, ngeni category mar hola ni ene flash loan, loan moro mapiyo midwaro haraka, to flash loan imiyo ga ng'ato gi within 1 month tidwoke, of which interest rate is still not comparable gi mar Hustler Fund. Koro interest rate chuchung, limit medo ne jomo sebedo gi good returning records, and then kata jomo sebedo blacklisted gi dwoka pesa ne nyamama kaka Ruth, dwoka 800 no tichake timango ichaki kepi. Koro kikepo to bed kidwoko piyo mondo wa qualify kaka ng'ama nigi good borrowing behavior, kosiluongo nango ya. Good return. Idwoko piyo. Koro the more idwoko piyo to limit ni cha beti mangowa increase. Then also negi biro gi gimiluongo nangowa credit rating donge manigi 9 bands from 1 to 3. Ja 1 ni an excellent. Ng'ani nyalo double, ng'ani nyalo triple the what? The loan. And also seche ma ine band 1 ka iwinjo inyalo koro wanya transit to the commercial lot, wanyalo recommend mana ka Joyce bo wacho ni Jackie dhi kacha ngeni onyalo timo ang'o. Koro it is also a stepping stone to the other end. Makama koro inya yude loan maduong' koro mwatimo ang'o mwadwaro ni. But gima wawacho Joyce ni gima 1,000 ok nyatimo kata 20 ok omiyo kitim baba kata milion ok itim. Koro panga ni pesa ni adwa kawe to gima kama ema adwa timo kode to gino bro timre. Yes. Ato CPA Eric Odera bende koso chulo omenda ni mar Hustler Fund bende nyalo jemo ne ng'ato yudo hola seche moko kata platforms moko nikech mana kaka wasewacho ni seche moko ng'ato koro default chulo hola ni mar Hustler Fund to seche moko koro wacho ni we koro adhi ane bank kacha mar mondo mi akaw hola bende nyalo jemo kata nyalo kela jema ne ng'ato. Penjo no ber kabisa. Of course, sama isebedo gi behavior gi kido moro mar ni ini jagowi matama. Okay? In jagowi makata tem ni imbeko ne to konyre. Ka Hustler Fund otami, in to kapar ni nyalo konyi kamora mora. Ing'eyo gima ne iwinjo ka president wacho en ni kwiseyae gimiluongo ni class A1, the excellent class, to inyalo bedo recommended mondo iyud bigger loans kata in banks and these other institutions ma nyalo mi pesa makoro duong' kata minyalo timo gimoro. To bende inyalo yudo negative recommendation nikech kitama to idwa wuok mondo koro idhiyo nikech nitiere behavior moro bende ma aneno go jothurwage. Ng'ato kawo Safaricom line, ole, kose ole, to line no onyume nam. Odhi nyiewo machielo. Ochako kawo machielo. Ochako ologo, ochako nyume. Okay? Yeah. Now it is possible now to track you. Kose bedo tracked, then you will be blacklisted. Koro in kar mondo iwuog e CRB nikech the intention mar this whole thing nen mondo oket a very easy environment minyalo yudo go loan mondo ikonyrigo mondo mi gik moro mar ni listing e CRB cha urum kabisa.
to in ka in gi tabia mar olo to itamori to in kare in koro itamori wuok e class no in ji graduate e class ni ji itero e class moro in itamori. Okay, in koro it is possible mondo bed blacklisted everywhere, and it is also possible mondo mi okawni atwa gi sirikal. Ya inyalo teri e court bende mondo mi oyali kendo inyalo pay makaw gige ni bende mondo mi wayud go pesa. Ipe yo machalo nade seche ma ikaw Hustler Fund dong namba ni mano mar simu kende miketo kacha kod ID ni bo yudi nade? Ok tek yudo ng'ato e piny ni nikech mondo mi ikaw gini nyaka ikete nyingi, nyaka ikete ID ni manyiso wa ni iket kumedake. No. In fact, keto kumedake is now becoming a mandatory requirement. You have to state the sub-county of residence. Koro wabiro bro chopo kama wacho ni koro ket family something village kama koro timre nani kama koro ngeye, but again we don't have to go that far. Ichupo kuro nango nikech siling mia beach kendo magi mokel mondo konyi ibedo difficult nikech ango kata wabuone no tin to kaw mia beach ni kudhirio kech the worst case scenario dong ne uchiemo chiengno kora ngamo ne duoke mondo next time yud 1,000. Kopogore kod mano bende yande waneno ka mana e yor chudo no ne waneno ka jatend migomo chungne ohelni matindo ka achiel kod roge mag saga mano Wycliffe Oparanya nyaka sani koro nowacho ni bobed ka itiyo kod M-Pesa ka achiel kod kata credit ma intiere go e simu kacha mar mondo mi oyudi mago jomo osebedo ka buono duoko pesa baka mano bende mano nyalo konyo e tieko jogo ma osebedo ka kao kata tieko tema mar jogo mosebedo ka kao pesa ni to koro giwacho ni madong pesa mano ngiswa ni wakao to konego be ni waduoko CPA. Gima dwa nyiso jothurwa ni kama inyalo ringi die to onge ok yot mondo iringi. Nitiere yore mang'eny ma inyalo yudigo. Yo bende nitiere yo mang'eny minyalo ng'ego ni ng'ani nigi pesa kata onge go. Gik ma mane jatend migawo temo wacho machalo kaka pesa minyalo bedo go e M-Pesa, machalo kaka credit minyalo bedo go, inyalo tim ni gimiluongo ni lifestyle audit to ng'e ni to what is your level of income, how what is your standard of living. Okay, nyithinda di ma in go kata mipuonjo kata kamidake chal nade mondo ng'e ni to be en adieri ni gini otami chulo koso in ng'ama wiye tek. Nikech ka in ng'ama wiye tek then it becomes a criminal case. Mano koro chalo ng'ama okwelo ikawo then now you have defaulted the conditions mag loan mamano koro nitiere atwa minyalo kawni to emno wacho ni ka in genuine ni ikawo to tami chulo for whatever reason and you are genuine about it mani nyalo konyi. Okay, inyalo konyi, wenyalo puonji ka in business emne timo mok ber kata mok tim maber to inyalo puonji mondo ichak business machielo. Ka location mane intiere e marach bende inyalo manyo yo ma location ma intiere no inyalo timo ohala matimo maber. Okay, ka pesa mane ikawo matin to gima ni idwaro ne duong inyalo manyi yo minyalo top up go mondo mi iyud pesa midwaro mondo itim. The whole idea here is to give you an incentive mondo mi ikonyri move from a position mar ogege mitimo completely mondo ichak timo gimoro ma generate income, ma generate economic value, ma sustain, so that we have what is called an impact in your life, economic impact, and it should be sustainable. Okay, it should be sustainable. We should sustain you beyond the conditions ma intiere. And also Fuliza is doing it. Inaingia hivi gisakawe getime. And also going forward with the Hustler Fund, Giwachoni, they are now opening for partnership, they are now opening for mentorship, coaching. You know, those ones are personalized kind of approach. Koro samoro ni kao pesa ni to biashara dhi otami. Tadier kata kwa ng'iyo M-Pesa statements meki to waneno ka pesa makalo kama longo onge. Wanyalo luongi, when you see Koro, are you willing? Mondi imagine these are the 3 people who are also struggling. Any 3 heads are better than one. Koro maybe ka ubeti jiadek gito Koro move from personalized loan to the group loan, which has a better negi better margin than the personalized loan. Koro it is between 50 to 10 million, right?
Koro wanyalo maju gi ideas, samoro implement idea ni emanu utiminari, no tami. Koro Joyce, Eric, Jackie, beduru karachiel. Losuru business plan. Losuru register this business. And koro biuka uru pesa moro bet longe moingo mwabuono ni. Iwinjo. Koro avenues mar konyo ng'ani nitie. Ng'ani obed mana gi willingness mondo konye. Ng'eno kinya konya kadagi. Inya miya 1,000 tachamo. Kati miya 10 poda chamo. Kati miya 50. Koro nyaka bed gi willingness kwanza ni gini konya. To koro itemo kar minyalo. Mondo mikomigo to gini otimre. Adwano wakaw yoyo mar ariyo e twak maro e chenro mano mar mbako romo kinyi makawuono. Ote thoth, ote makamago nyakwara Mugi Ajwang', adwa temo somogi bang' yoyo mwakaw gi sani. Kik idhi mabor. This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea Mama Mpenzi basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discounts nononono. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186. Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial *487*5# to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on the offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter. E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kumadaki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Malaysia truly Asia na View Travel. Explore the vibrant city that is Kuala Lumpur, thrill at Sunway Lagoon, and enjoy breathtaking views on the Genting Highlands cable car. The perfect blend of city life, theme park thrills, and natural beauty in 7 days from $1,440 per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni. Wende mag piny. Koda sigendni mayudore e wendego. Wadan thum gilmoro. Okay. Den girabi. Ngoma wake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai.
Machiegni kendo nyakora mugia jwange tielo mogik e twak marwa mar baka oromo kiji makawuona. Soma ne moko kuom ote ma joneno magwa medo chwalonwa e kinde mwadhi mbele kod twaka marwa. Thiri, iwacho kaya ni Thiri ng'ingi teacher on duty. Nyinge moko tek yawa. Aluo twak malich kawuok tim lich Ohinga, Migori County. Ayawa pes Hustler Fund ok kony jo Kenya. Awinjo ka japuonj siro wach Hustler Fund ni sana. Nyise ni samoro eno nyalo yudo gimoro en month. Ne joma ok expect gimoro, wacho ni 447 ok nyal konyo. Dhi kocho na winjo ka Ruto wacho ni loan Hustler dhi triple. 600 tripled en 1,800 ok nyal konyo. Still Hustler Fund gin mana adani. Mano paro mare. Christina bende wacho ni an gi penjo ariyo. Mokwongo, pes Hustler no sani ichule nade? Asetemo diyo *254# to ok dhi. Abo bedo ka waduoko. Penjo mar ariyo en ni ka namba mane hologo pesa olal to itimo nang'o? Penjo maliwa ahinya. Dave bende wacho ni an apenjo ni kada chula hola mar Hustler to bede gi meda limit to koso chule itero ji e CRB koso chule itero ji e CRB koso. Ma Dave ogol ka entiere Kisumu. Erokamano ahinya Dave. Irene Ouma wacho ni Hustler Fund ber kaka an osekonya kata otin kamano. Kasto magi ng'ado cha be dhi e keno mari kendo long short term oyieni golo en mari. Anasegolo 500 magisebedoga ka ging'ado to odhi mbele gi save na e short term gi long term. Long term sani an gi 900. En ema ok ang'eyo ni ento inyalo gole karang'o. Koro jolony oduokane ni long term saving ni ento okonyowa gi e yo mane. Pamela Omolo bende wacho no yawre Joyce, joma ne oholo higni 2 chien 500 onego gichul pesa disani. An Pamela Omolo ka an Koromba Seme. Nicholas bende wacho ni dawach ni loan mar Hustler Fund ber, though gichiwe matin. Then the bad part of it ni long term savings we can't access and it's 2 years now. Is there hidden agenda in it yawa? Mano Nicholas ka wuok ayweyo. Janeno moro wacho ni siku ya kurudisha iwe mwezi moja. Siku 18 ni ndogo kwa biashara na mwanachama kutoka Ayani Masai. Ya pili limiti yake inapanda kwa muda gani? Mago moko kuom ote majoneno magwa chwalonwa kokale yore waduto te mago tudruok. Achak kod Jackie winjo moko kuom penjo kachiel kod ote majoneno magwa oro. Kata bedo ni joneno moko wacho ni pesa makamano osekonyogi. Ji pod nitiere kod long term saving. Ma Irene wacho kanyo ni yes, nitiere mano mosebedo kokano to golo kata kamano. En gi 900 e long term saving. Ento koro kiani obo bedo koyudoge kanyo. Nyalo mana medo miyo ji geno kotudore kod Kenya National Entrepreneur Savings Trust. Makoro ni wacho ni agulu makoro otegno ma jopiny nyalo dhi kacha to koro chomo sirikal tin ni an nasebedo kaka Hustler Fund 5% na ni kacha koro miya uru pesa. Ng'ato wacho ni japuonj erouru kamano kuom penjo gote. Ng'ato wacho ni japuonj siro gini nyaka sir. Gini nyaka sir ni nikech mokwongo ka goko ke class kacha tanyiso jogo no wada oko keto tich to inyalo koso, lakini kikose nitie pesa moro ma sirikal chiwo kama inyalo chako gondo hadi mbono matimre nade matin. Apuonjo university ma wa push for entrepreneurship. Koro kiwuok kacha to you are entrepreneurial oriented, yani wi uting'o biashara. Kata kidhi oko kapod imanyo tich itamak matin to nitie gimoro minyalo timo. Aduoge wach savings. We are no will ok na mention ni 5% ni
kendo chako intie kaka ichako gawe into long term and short term saving. 70% there long term, 30% there short term. Koro short term ni ene minyalo ga kawe okwe bi ni mondo access both the short term and the long term. Karambele ti dhi konyi nango ka gigi koro wadwa withdraw to ruoba maka wona kawe short term kesho kinya kawe long term to karambele to mikech na wacho ni saving ni eno dhi konyi ka koro we are in tough economic times. Tough amoingo kaka wantie sani. Koro mane momiyo nyamera 30 ni to yeni kawe. Hapa ni kawe after 3 or 6 months to yeni koro nyalo chako. Mano kisebedo gi record maber mar ka hola tiduoko makare. Yes. Koro inyalo withdraw from the short term. The long term we wariti gi miwa yo. To mane momiyo koro wakelo agulu ni miluongo ni Kenya National Entrepreneurs Saving Trust. Koro gini kosebedo established mo nyiswa ni magi contacts to koro gocha kacha. Ipenjo jogi ni to kara long term na cha to wacho ni duration en marom nadi mondo mi achak timo nadi achak kawe. Yeah. To bende ng'ato penjo kanyo ni mano yo mar chule, mano mar *254 hasani ok ti to be ka debe ni line mari mane kawe godo lal itimo nango kapok adhi CPA Jackie. Wachak gi line. Line ko lalen kaka wawito ga lines kata mana on normal days to ko ka kiwite ne en gi M-Pesa iye donge kiri new line donge M-Pesa chaponi tie it is the same with the Hustler Fund. Yeah. Onge kumodhi okonego beni chake itimo process chakendo gichani ani akaja kiri new line to duoga account no ni atie then tie penyo moro kendo michaki pejo *254 ma ng'ato sani lieko ni okotito otemo mar mondo mi oduok oholano. Dibed ni nyamera ni onge credit nikech onego be notiyo mane option manitie. For now that is the option, but nitie seche moko mantie technical hitches koro temo meda temo, but that is mane we yo monego bedni ichule godo. Yes. Nitiere moko kuom ote ma inbede di her mar mondo mi gole pach CPA Eric Ode. Penjo pod en mana ni ji mang'eny pod nigi to e weche mag securities mag pesa ni. Gima temo wacho ni this is a fund. Fund ni is anchored in law. It is guaranteed by the government. Gima pesa ni kaka dang ibed gi savings e treasury. Kaka dang ibed ni in gi bills kata bonds e treasury. Kaka dang ibed gi Hustler Fund. Hustler Fund is anchored in law. Hustler Fund en gima ni oler maler kendo chikne nitiere marite makama pesa ni bro lale onge. Atemo yie gi ji matemo wacho ni pesa no kane chake to notin. Yes, mano tadier ne chake matin. To nyaka ne chake somewhere. Koro 500 no kane chake go in 2022 ka jok no chake go to no bedo disciplined enough now have moved. Jok mapodi ywak gi moko gin jok mar defaulters. Mano kawe to tamore chuth. But kani kawe to if ichule faithfully nyaka sani to you must have moved now. Gima kendo madwa medo en ni sama pesa ni osebedo moved kata ise grow it is possible ni kata kuro nwengo ni kata keno ni bende osemedore. Omiyo jowa we luor ni pesa ni tin. Nitiere ohala mang'eny ma ji nyalo timo. Kaka asechiwo examples mag ohala ma ng'ato nyalo chako pi 500. To kopo ni di move from kane chako kawo 500 to say loan yose grow nyaka sani. Koro inyalo improve. Kane chako go ohala matin mane 500. Inyalo improve, inyalo dhi ohala mang'eny. Madongo midwaro go. Bende adwaro ni jowa obed gi paro moyawore kabisa. Sani nitiere opportunities mang'eny ma dhano nyalo timo. Kopogore gi usa goods minyalo dhi e kwany mag pesa matin go. Bende nitiere opportunities mang'eny minyalo timo, minyalo access online. Ma bende Hustler Fund nyalo konyi mondo mi iyud those opportunities. Omiyo the long and short of it, and the Hustler Fund is good. Or intend to give credit to jok mane unge yo mara mane ginyalo yudo go credit. Kawe to ti kode maber to first kapok ikawe bede gi business idea, bede gi business plan, my tried and tested
sama ikawe kata kama idwa time no insure, okay, insure mok ni itimo bahati nasibu, yeah, in very sure, and sama koro isekawe no titere gima dhi lokore, gima ohala ma lokore, okobed a dead fund, okobed gimoro ma ikao to obedo casting ni pesa okandre. Especially ka pesa mane lwedo. Ikawe to gimidwa timo go onge. Mane ma ichope kamicha amecha. Mane ma chopo kama koro iyudo ka idhie chiro. Iyudo mna mbota malengi. Yeah. So don't to avoid all these temptations, mondo first of all draw a plan maber kabisa kaito the cow hustler fund ni, then kite plan ni. Then aparo ni kitio matek tibro yudo ka rating ni increase, by kaki chumedo chule, kaki medo move from the lower class to a upper class, kendo imedo save mangeny, kendo imedo grow. Mano is the intention mar hustler fund. Hustler fund oken pesa mar siasa mikao ni gonywa, nikao ni koro mano mara mar siasa. No, hustler fund en pesa mar ohala, en pesa mikao mondo itim go ohala, mamedo miyo ohala, mamedo miyi dongruok, mamiyo itimo go gimoro makonyi, maloko ngimani. Mano e paro ma jowa owinjo bedgo. Kopo ni ng'ato openjo ni kapok na chule, to bende nitiere gima inyalo tim. Nawacho ni kopo ni pok ni chule nikech ni donjo ohala ma ok ber, kata gimoro amora notimore ni manotami chule, okolal te, gik moko okolal. The idea en ni inyalo kao a top up mondo mi ichak initiate go a different idea, mondo mi okonyi, mondo mi ichak chulo from the loan mni ichako chigochwa ireu gi masani ni mondo imed dhi mbele. Nikech gimomiyo gini ochaki eni mondo okonyi ikonyi imove, ok stagnate in one point. Nikech stagnation kelo gik moko maricho mane wakwadwaka. Koro wadwaro ni mondo ji okaw bed gi paro maber mokwongo, maleo kabisa, kaw pesa ni, tigo maber, kaiti idongri. Atumine nitire wach mano olose kanye mano motudore koda bridging loan. Dago mar mondo mi lera ne mano matut kotudore koda bridging loan no. Jafia ni kisingi wadongi daka boro kende twatieko twak maro. Koro bridging loan, akena na kete gi dhok mane. Bridging loan en ni nitie jok moko makoro osebedo gi good rating. Credit rating. Koro ng'ama osebedo gi good rating ni, wanyalo yiene odabo, wanyalo yiene mondo triple what? Or triple the loan. Koro kane yudo 50,000, inyalo yudo 150,000. Kane yudo 5,000, inyalo yudo 15,000. Koro gimomiyo wakelo ma en ni mokwongo wadwa ni mondo ibedie gi behavior maber ahinya seche mitiyo gi pesa ni. Ibede gi behavior ni gini akao to gini onego be naduoko nikech gini nokonya. Then wadwa ni mondo kata savings nicha e bende mondo timre nade mondo medre. To koro seche mwami good rating as hustler fund, then wami opportunity mondo mi explore a loan. You get loan from other commercial financial institutions. Yeah. Now nitire gima dwa medo. Jo temo keto paro moro ni hustler fund ni en nasle 500, en nasle 600. That is not true. To angeni joma wacho kamago seche moko gin joma nokao to poko duoko. Mago jok nochako. Sani jok mosekao loan, nitie jok mosekao moingo shiling 1,100. Okay? Gikawe to giduoke. Koro en mana tich ni matek, okay? Tich ni matek ema biro goli oko. To kibido ge paro mar dok chien, to kibidhi mbele. Lok pachi, kao loan ni ti matek, ibiro dongori maber kabisa. Hustler fund ok en 500. En pesa mang'eny, tich ni matek ema biro miyo iyud maduong'. Yeah. Anno ka Christine apenja kae wacho ni an Christine line mana tiyo go no lala ma osebudho. Jo Safaricom no chiwo namba no ne ng'at machielo. Atim nang'o mondo achudi. Mana chidna de ma janno marwa nitiere godo. Mano tikonyo nang'o? Aparo ni mano a technical problem ma Safaricom nyalo solve. Yeah, nikech sama line no miye ng'ato no bedo registered anew.
to pesa cha to ok bed transferred. Matin ni pesa po nitiere nyinge. Pesa no pod nitiere nyinge. Koro en na changing those details mondo duoge line masani mondo mi oyud yo monyalo duokego. Ya mano gima nyalo konyego. Achak kodi Jacqueline Omolo, japuonj ma JKUAT, wach ni mogi kutudore kod hola mano mar Hustler Fund. Kawadhi kawatieko twak maro kata kwatieko twak maro kinyi makawuodo. Gijip minyalo jiwo godo ji. Mana kwase wacho ni joluo nyalo bedo ni oluoro ka hola, moko bende wacho ni kwa kao to nonyiswa ni kik waduoke. Ok gisebedo ka giduoko. Mar mondo mi pesa ni adira to sekonyo ji. Nitiere jomoko makata kidhi kumoro to nyalo golo neno. Ni an kokale pesa ni ema setima achiel ariyo adek obeto jomoko tok ne inyalo jiwo gi yo machalo nade. Eruru kamano awacho ni ya pesa ni ber wakauru pesa ni pesa matin onge pesa maduong' onge wakao pesa ni to wakao pesa ni ka wan gi idea gima wadwa timo gi pesa ni atieko ka wacho ni ya jotendwa seche mwadhi e gwenge piny kocha onego bed ni wanyiso jogi ni pesa ni en pesa uma ne ugolo through taxes to pesa ni koro duogo nu mondo timang'owa mondo konyu from the bottom of the pyramid. That is what CPA said. Kochakre gi piny kocha jotendwa owe miyo ji rech gipuonj ji kaka ji nyalo timang'owa nyalo lupo kaka nyalo lupo nikech miya rech kawuono to kiny onge koro kabichamo rech nyaka chieng' iduogi. Koro wacho ni ya wawe miyo jowa rech wapuonjo jowa kaka timang'owa kaka lupo. Don't give them fish, train them on how to fish. Then they'll be able to sustain themselves when you are not there. Erokamana ina Jacqueline. CPA Eric Odera wachimo gi kwatiko. Gima dwa temo nyiso jowa en ni the economic outlook mar Kenya group the youth as the most vulnerable. Among the youth nitiere jok ma are disabled, nitiere mine, nitiere bende yawa maonge nyalo manyalo konyorego mondo gidhi mbele. Hustler Fund is an initiative machiwo gimiluongo ni capital. Capital is the startup mar business ma ng'ato nyalo timo mondo konyrego. The initiatives mag Hustler Fund are seeable on the ground. Gisebed through it GOC increase their levels of income, living standards mag GOC change, people have been able to increase their demand potential and therefore the life generally is changing. Again, the only problems mantiere against social perceptions mar negative in nature. Ma temo limit jowan, temo nego chunygi mondo meke gikaw ginie. Kaka ng'ato nyalo dhi e bank kata e sako mondo kaw loan mondo otim go gimoro to loan to bank penje to sako penje ni to gini dhi timo nade mag obed evaluated ma then ochopo kama owinjo obed ni miye cham e kaka en bende owinjo evaluate himself kapok okaw a Hustler Fund with good ideas to gi good plan inyalo kaw Hustler Fund and I can assure you you can change yourself. To jothurwa owiluoro loan wakauru loan to wakawe ka wasebedo gi plan motegno mojing then wati kode yo malongo wabro change the people mostly are vulnerable, which are the 60% are currently enjoying it. We're join jogo, we improve our economy. Yeah. Aero kama na nyado na somo temoro mogika mar Engineer Lazaro Kanyambo kwacho ni Hustler Fund ne oken idea motegno sama jo penya medo dhier zaidi kaito ibukri ni ihologi small amounts kaka 500 kata 1,000 mano chalo ng'ama miyo gi handouts koro ka iholo miyo madhi nindo kech kod nyithinde 500 surely ni kato expect no chak go business gino nyocha yudhe kao to bet go then lal nono ka betting kaito okeyo line no pending nyaka chienga kapo ni gidwa ni gino olok ngima to giket well structured procedures bang bedo pinya kod experts mano Engineer Lazaro Kanyambo kamar Kariobangi jamaguye Kanyada East mago moko kuom ote ma joneno magwa ne chwalonwa odiochieng kata okinyi makawuonero kama na nya CPA Eric Odera kachiel kod ina Jacqueline Omolo kum ka thuolo mar okinyi makawuono bi watwagi kotudore kod Hustler Fund nyakwara muge jwang inbenda goniero kama na nya kum bedo kodwa nyaka gisani mwachope giko mar twak maro e chenro mar mbakoro ote magi neno atemo somo karomre marge to mak mana ni mana kaka iwinjo jip mabendo jiwi godo kae kiki bed kod luoro mano mar kaw hola
mar Hustler Fund. Hola makamano kata tin nade inyalo kawe tineno kaka inyalo tiyo godo mar mondo mi okonyi e yore mopogore opogore. To ikawo mana hola makamano kiseketo piny gino midwa timo godo, kik ikawe ne idwa chame. Kichame to bro lal to onge kaka ibro chule. To kikawe bichule eka limit mari medo dongore kendo ibro bed ka imiyi omenda mathoth manyalo konyi e yo makare. Nyakora Muge Jwang ibed kod odiochieng' maber, oriti masani, nyinga Joyce Oduor.